Yakora mogiro kamano komedo kete Ramogi TV chieng' tich abich ka tich abich e kidieny mar oimore tuke wabedo gi thuolo mar gombaka kod ji mopogore opogore sectors mopogore opogore mag tuke omiyo odiochieng' ma kawuono wantiere kod welo madona godo mbaka e wi kit tugo miluongo ni taekwondo. Ang'eni thoth ji kor gweng' kucho osebedo ka dwaro ng'eyo to kit tugo machal kama en tugo machal nade. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod welo ma gin jotugo mag taekwondo kendo gitugo e rang'iny mopogore opogore ahinya to mano mtenore kod jogo bende chiwo arite pacho kaendi gin apisas mag obila. Wantiere kod jatend taekwondo mar apisas mag obila duto e Kenya mangima iluongo ni Jared Ojuok kaachiel kod achiel kuom jotugo maneno ka thothu chal ma ong'eyo nikech chal moseromo kod e piem mopogore opogore Lawrence Omondi wabedo kwago kodgi mbaka. Erouru kamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa omiyo thuolo mar mondo mos nyikwa Ramogi Ajwang' mokwongo abo chako kod jatend weche mag taekwondo ibongiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyingi en ng'ama asewacho nyingi kata kamano tiwo kanye gwenge mag Luo Nyanza kapok wachako. Erokamano Emmanuel kuom thuolo ma imiyowa mar chopo ka mondo wawuoye weche mag tugo mar taekwondo. Nyinga Jared Ojuok awuod Kasipol Kojwacha Pondo. Thuolo ma wawuoye ni to atiyo e Police Headquarters Vigilance House to kopogore gi mano ane president mar Kenya Police Taekwondo Federation ma en riwruok ma e Africa tiluongo ni APTAC kata African Police Taekwondo Confederation to e piny mangima en riwruok miluongo ni World Police Taekwondo Federation. Koro Kenya ka an president to kendo an president kendo mar region mar Eastern Zone moting'o pinje 15. Koro an kendo vice president mar APTAC African Police Taekwondo Confederation. Erokamano kuom thuolo mar loso kodwa kendo chopo kae ni miyo thuolo mar mondo mi yangri ne johera mag Ramogi TV. Oimore ne konya mar Ramogi Ajwang'. An nyinga iluongo ni Lawrence Omondi. An wuod Kisumu, awuod Seme Kombewa. Kamano. Yes. Alright, sinja tugo mar taekwondo kwa mwaka chako dika poko dokira yatenda taekwondo chako tugo taekwondo karang'oa to nyaka sani ka misechope ni nyangiso moko mtuke misetugo nyaka rang'iny makora no kirwako law mabende nigi belt moro ma ji oluoro luongo ni en black belt kose en belt belt marateng'. Kamano. Yes. Tugo ni nachako tugo chon e higa mar 2012 kidogo mana ma mos e gweng'. Atuga mos mochopo kuma koro adonje tich mar obila higa mar 2017 kachope college eka kendo koro amedora e rang'iny mamalo momiyo sani koro atugo e kiwango ma malo momiyo ayudo belt miluongo ni rateng' black belt. Kamano. Yes. Ana ng'ama ni yiero mana kitugo mar taekwondo kapok wadok kocha kar tuke ng'eny ji tugo to lakini in iwacho mani ma e gima dwani mondo mi atugi. Yes, tuke ng'eny. To tugo ni naero kaluwore kod owadwa maduong' tuge. Kamano. Kazinda machielo ma dala machielo bende tuge. Osiepena mamoko bende tuge. Koro ne osiepena go kod kaachiel kod owadwa no olomba madonje tugo mar taekwondo. Kamano. E rang'iny masani setuge ing'eni kitugo ne Kenya Police tugo ne piny Kenya kendo tugo ne flag mar Kenya. Gin moko mtuke mage mese represent Kenya ma bende yacho no bedo maber kata mano bedo matek. Ya wasabedo kwa tugo e kidieny mamalo kendo asa represent Kenya Police kaka last time ne wan Mombasa Chairman's Cup mane en game matek kabisa. To ne wanyagore mwabedo namba 2 ka jo rivals regionals nokawo namba 1. Koro Chairman's Cup timorega every year. En game ma osabedo matek kabisa. Kamano. To wanyagore. Kamano. Erokamano. Kadwoko ma jatend tuke mag taekwondo Kenya Police tugo mar taekwondo no chake e Kenya Police higa mane to osebedo gi wuoth machal nade nyaka higa ni. Erokamano Emmanuel. Taekwondo king'eyo historia mar Kenya ka to nochakore kidieny mar police miluongo ni GSU General Service Unit. E ndalono ne nitiere wuod piny Korea miluongo ni Mok Yung. Higa mar 78 no biro GSU Training School e Mbakasi. Ing'eyo TGSU ahinya en rito jotelo.
sana sana ker mar piny. Koro ka nokele mondo mi jogi puonj mane ginyalo rito go jatelo mar piny yo makende. Koro kanyo mano chakore. To koa kanyo to koro joma ne ok obila bendo chako bedo gi interest. Koro gidwani mondo gimbe gisome. Koro kanyo mano ochakore police. Koro sani ituge gi ji duto te nyaka nthi school. Kamano. To ei apisas mag obila kaendi e police, ji osemana ng'iyo tuke mamoko ma bende seche moko iwacho ma opira ng'eny sani ng'eni kwa ng'iyo weche adhula to mana gi Kenya Police, wantiere gi volleyball, aito ng'ere bende weche mag ng'wech nikech Kenya kato king'iyo to ng'enyne jotugo ma bende ringo manyala gini gin jok manitiere e Kenya Police kaendi. Taekwondo ni orwake marom nade e kind apisas mag obila ma bende tuge? Eyo obila taekwondo en tugo to sana en training. Nikech e tijwani inno ka sani wachonwa ni itiyo gi gimiluongo gi kisungu ni minimum force. To tich to tiyore matiende ni kaponi kata kimanori gi gige lweny mager to kiti kodgi mapiyo. Koro dwane nyaka ibed gi kaka inyalo tiyo ma ok itiyo gi maximum force to kata kidwa mako ng'ato timake. Koro mae ni momiyo ofisa mora makalo sana GSU nyaka bed gi tiegruok mar taekwondo mondo bed ka odhi e tich to kar tiyo gi lisasi to tiyo gi lwete gi tiende to oyudo result monego mano yudo kotiyo kata mana kobal risasi mae chikwa masani to oyudo ka koro en tok chik. Koro mane kamano chakorego. To kaduoko penjo ni ang'o momiyo samoro ka joma ng'eny sana ng'e police ng'wech wane opira volleyball sani koro police FC ni malo ji mane ma ji ong'eyo to taekwondo kende police nitiere gi tuke mang'eny. En mana ni samoro kaka piny ringo ok ni Kenya ka kende, taekwondo nitiere e piny duto to kata king'iyo international news samoro kinene mang'eny to en gima dwaro nikech e dala ka dala e pacha nyithindo kata joma dongo nego bedi puonjore taekwondo nikech taekwondo ka ok mana sport to nitie gik mokonyo mang'eny. Kuom ranyisi ng'ama puonjore taekwondo nigi miluongo ni self discipline. En ng'ama kata kobedo to en gi luor moro ma en go kanyo. Mar ariyo taekwondo sana kuom nyithindo nitiere gi miluongo ni self esteem. Ki samoro ka un gi ka nyithindo donge ot tiro ka nyathi moro en gi luoro moro e chunye kanyo to ka itere lesson mar taekwondo to ka obedo gi improve self esteem. Koro ochako bedo ng'at ma kata kama ji nitie to bedo ng'ama nigi ng'owa gi chia. Machielo nitiere gi miluongo ni physical fitness. Ing'eni sani ka koro diere molor school samoro ka kuonde machal Nairobi kama puodho ma ng'ato dhiye kata kwath kaka wan mana donge gweng'wa dhi kwath bedo maonge nyithindo bede TV ng'iyo to ka wakawo thuolo mar tero gi mondo gipuonjre gitiegre wach taekwondo to gido ka koro nyithindo ma nyathi mojiwore maber. To machielo en ni kata in gi an iyudo ka nitie gimiluongo self defense. Lweny nyalo wuok kamoro amora. Sani ka ineno kata bombe mwadak obed Kisumu obed Nairobi ka tiere jomoko kata wuondre kuonde mwadagi to samoro ongo ng'ato ngeta. To ka in gi tiegruok mar taekwondo inyalo kaka ikonyori ma iwuoge okang'no ka samoro ng'at ma dwa inyicha mitimo nade inye to ok ni inye dwachi in self defense. Machielo nitiere gi miluongo ni self respect. Ng'amo puonjore taekwondo maber obed nyathi obed ng'ama ng'ongo chopo okang' ma yudo ka en ng'ama nigi luor kata kobiro kama ji nitie to en okang' moro oyudo kata ka ochung' kata kowuotho ing'eni kata joma goji ngetagi gikwongi pimi mondi ging'i kaka chal kiwuotho mayom matieni ok in physically fit to yot. Koro police oluongo ni target hardening matieni kata kong'i to nyaka par deriyo kapok otimo nade kapok ochomo. Koro wach maduong' manyalo wacho wachno en ni ka ok sport kende nikech mpira to ng'ato nyaka gweye e pap to taekwondo ten gima nyalo konyi kata ok ituge e kiwango ma koro osiepna ni tuge to in iwuon kata kiwuotho e town to ng'ato neni ng'atni ok oyot koro wawere kode. Kamano kabiro iri jomoko nyalo bedo no gidwa tugo taekwondo wacho ni ok en safe sport. Nitie sports wacho ni kadhi kanyo to
ochieng dhi oko la kadelo har piny kara ang'o nyalo turo lweta kata tienda. Ben tugo ma safe sport ma ji nyalo donjo nyithindo matindo ka gidong kamano kata joma dongo. Kamano. Erokamano. Tugo mar taekwondo en tugo ma safe kabisa. Emomiyo nyaka sani pod atuge. En tugo ma watugo gik miluongo ni protective gears. Nitie irwako ka kori, irwako e wiyi, irwako e badi, irwako e tiendi. Yes, en tugo man gi rules mage. Kamano. Yes. Moko mchiken kesi moko jomoko nyalo ngani koro osepuonja taekwondo kakala kama nyalo duongo wi ng'ato baro sawacho ne omi ginene omi bedo bende ng'at manigi control kata ng'o. Moko mchike mage manitiere kaponi pok ichago taekwondo gin chike mage mabedo ni oketi ni bwana adwa puonji gin lakini ma ema nyaka otimre nadi ilo kapok idonjo. Chike mantie kapok ochak puonji taekwondo. Kaponi idwa mondo itrain taekwondo, isom taekwondo. To kata kaponi isachako. To kiae kuma ipuonji e taekwondo no, inyise ni kik igo ng'ato, kik ikwiny ng'ato. Kamoro amora ma dhaw nitie kik ibede. Yes. Mane chik mokwongo. Kabiro iri jatend weche mag taekwondo. Inyalo miyo moko kuom gik ma bende ong'iyo nikech seche mang'eny puonjo ng'ato e klas yudo ka en rori en ng'at ma bende no kama to kwa puonje to onyalo dinyo jomoko. Ginamo gino bende udiyo piny mana ni ng'ato mo puonjo gini nyaka bed moriere marom kama. Mokwongo taekwondo en ang'o? Taekwondo gin weche adek. Nitie tai, kata kuon, kata do. Tai en tiende ni foot kata tielo. Kuon en lwedo kata fist. To do en discipline. Kama. Koro mana kaka osipne osewacho. Rule number 1. Ok wapuonji taekwondo mondo igogo ji. Nikech taekwondo, ng'ama opuonjore taekwondo chalo ng'ama is armed. Pogo taekwondo gi risasi ok yot. Nikech we mineno obedo kani. Komiyi agwech achiel to chalo ng'ama ogo risasi. Koro okowi. Koro self control ma wacho cha nyaka ibed ng'ama hore. To horruok no ipuonji from day one. Ni the do discipline. Wasetiego lweti chalo risasi, tiendi chalo risasi. Koro self control. Mano rule number 1. Machielo kendo en ni wasisitiza ni taekwondo ok en gir nyisruok. Ni koro kata ka gimoro wuok e street to in ise ba ngumoro ise nyiso kaka ichalo ng'ama wuodho pistol. Kamano. Koro ihori to ko gik kamo gike ti nyalo nyiso ng'ato gi example achiel ni omera bed mabor. Kamano. Kwa biro koro kama koro nitiere ma utalo ne weche mag apisas mag obila. Nyalo nyiso kidieny ma bende usebedo gi thuolo mar tugo kaka apisas mag obila. Wang'eyo ni higani wantiere kod PM ma bende biro biro e pacho kaendi monywando apisas mag obila ke pinje moko. Inyalo yango no bedo PM machalani. Yes. Kano yiera mondo abed regional president mar Eastern Zone kuom pinje 15 to agenda mana bedo go mokwongo ni to bende wanyalo kelo tugo maduong' e region marwa ni to ok region pinywa nikech aja Kenya. Koro kane wadhi e bura mar Afrika to na kelo agenda ni Kenya dwani mondo wa host wabede jogo mabiro rwako pinje moko mag Afrika. To kane jio vote to na ayombo. Koro wasebedo kwa timo chenro makama koro gikeni to tarik 29 30 kod 31 dweni tugo wabago Kasarani Indo Arena. Kamano. Gimomiyo tugo ni nyaka ne bi Kenya ka achiel iwacho ni thoth ji ok ong'eyo ber taekwondo to gimoro ng'ato ng'eyo koneno. Kamoro onge tugo maduong' machal kamano mano osebire Kenya ka mar obila. Gimomiyo mar obila special en ni kama achiel taekwondo no chakre go obila Kenya ka. To king'iyo kata mana joma tugo e national team mar taekwondo chiegni 90% gin obila. Koro kane wachno bedo kama to nwabiro bedo piny gi jo Ministry of Sports, minister mochung' ne tuke Kenya ka. Kana pimo ne lek mane an go to noyie koda. Mowacho ni Mr. Juok gini wadhi mi sir makende. Koro Ministry of Sports siro wa wachni, jatendo marwa ma Inspector General siro wa wachni, kendo wabago tugo maduong'. Ada wachni gima kama timore mana dichiel bangi mang'eny kabisa. Nitie nyithindo matindo mane school, nitiere yawuoyi matindo mane college, nitiere jowa ma bende osewinjo mana nitie gima miluongo taekwondo
thuolo en mari warwako u tarik 29 tarik 30 kod 31 mitime finals mondo ibine gi wangi kaka itugo tugo ni nikech tugo samwa chope ni okene na tugo ngene wan kan wadhi school to kani donjo gik machalo tugo ti penji no mera ni dhi school kuro tugo koso ni dhi somo matiende ni jonyuol wane paro ni tugo ken somo to kaka piny medo dongo sani wan CB ma tugo iyango ka achiel kuom ma rang'iny ma ng'ato nigo to somo ka ng'ato tugo pira en ng'amo dhi skul ka ng'ato tugo taekwondo odhi skul kuom ranyisi wuodo manyoyo yombo loch mar piny mar ng'wech mar marathon kiwinjo kit pesa moyudo e tugo no kati be mana engineer kati be mana doctor nikech thoth waja wanyisi nyithindo ni obed engineer be doctor machamo pesa no onge Kenya ka onge nyal yudo to tugo to nyalo mi pesa no nikech ki tugo mi gik rang'iny makori bedo ng'ama olonye moloyo e tugo no e piny mangima kuom ranyisi nitiere jowa mosetugo e team mar Kenya Police ni modhi nyaka Olympics koro koduogo tiyudo ka en ng'at moro mane rang'iny moro makati somi gi kanye to tugo no kama okete in ok nyal chope koro da her mondo nyithindo odhi school to weekend no kochopo bigi nyathi mondo ne gi wang'e to kasa moro chunye nyalo gombo kendo anyalo wacho ni wan kaka Kenya Police Taekwondo Federation wan gi program ma kolor school to wabedo gi clinics South Sea wadhi muten jopiny yes wadhi kor estates ma Nairobi ka kendo wakawo nyithindo go man gi geno to wabedo kod ndala ariyo kwa nyisogi yawuoyigi nyisogi kaka tugo no kendo ka nyithindo mang'eny koa kanyo to koro kolor school to gina gwa jatelo wabi koro wasetego tugo ni Nairobi ka to wan gi chenro ni kaka piny medo dhi kendo ka koro watiyo gi ministry machiegni wabiro dhi e kor gwenge bende mondo kata kaka koro Kisumo bende wabede gi nyithindo moko ma wanyalo timo negi clinics kolor school mondo igni mabiro gi samoro ibiro yudo ka wuoyi moro kata nyako moro nyala e piny luo ma be chiemoro no bede ma wuodo modhi Olympics ing'eni nyar luo ema no okwongo dhi gi taekwondo Olympics kama Judy Akinyi koro nitiere history mosebedo kanyero to samo we kodi ni nitiere nyar Western ma bencha watero Olympics koro en gima nyalore kendo ang'eyo ni kaka piny medo dhi mbele ka taekwondo biro bedo achiel kuom gigo kata tuke ma jo Kenya biro hero nikech mijingo mwakete kendo chenro mwango kaka Kenya Police Taekwondo Federation yes Kenya makoro en yaw dot ne pinje madome bi wacho ni pinje mok tin ne par kod abich team ni ikruok chal nade gi sare nke sare koro ko wacho ni tarik 25 gadonge mana chiegni juma achiel ikruok chal nade in koro sasa ni e pachi kaka jatugo mana chiel kuom jotugo masulu e Kenya chalo ni nade ki ng'iyo gima chal kaban ke chieng no koro ko biro ko bete bath pap warito ng'amoro ko law gine mar Kenya kendo wan gi gombo ni mondo tim nade omiwa gold re maji manyo gadonge amba jalocho obera machielo ikruok chal ga nade kin machal kama e pachi nikech idhi elweny ng'at machielo bende obira ne bende en bero ya lweny to Kenya kan yud ng'at matimo nade ng'ama loyo ikruok chal nade gi sade mokwongo wadhi tugo gi jopinje ma olony e tugo mar taekwondo wan kaka Police Taekwondo wan bende waikore e rang'iny mamalo wan ready mar mondo mi wamanyre kod jogo kabisa wan ready kabisa seche mekruok moromo watimo gimoro amora seche moko wabire pap to waneno ka dhano kedo to points chopo nang'o ji tugo taekwondo kanye makigoyo to wacho ni kanye yudo point kanye makimiso kanye ma en ga target ahinya kite mar taekwondo wacho ni kanyo kigoyo to ikwano points kete ng'eni taekwondo dong'eni imiyo jin points ng'at moko ng'eyo no mana ka ji dhano kedo to okiani to kara points ido nang'o e tugo inyalo lero kaka jatugo seche mi ni a target na ayud ka ng'eni ka yudo ayudo points mang'eny ko yuda ka koro in seche mitugo gin kuonde mage mancho ni target e del seche ma atugo kata seche ma watugo kuonde ma watarget ahinya en ich kigwe gi tiendi ni en points 2 kamano bathe ka en points 2 bathe ka en points 2 kigwe gi tielo kamano kigwe wich en points 3 kitan tiendi ni kitan igwe go wich en points 6 sane kamano nen points 5 chon sane gi samda achiel sane kor en points 6 kamano yes bentire ndalo moko ma isedonjo e pap to chako tugo to wacho boxing tiere ga knockout taekwondo en nang'o mane mako tim to wacho ni
kanyo pek na benga nyacha kutugo rocha ni okane kanyo dhi nyime opponent mo miano pek moloya ipimo nango ubudhi gi gik moko mag weight kata ngoko senena ni koro ji odonje pap ji ochomore. Yes, taekwondo watugo gi ratil weight. Ngama weight nen 55 ok nyal tugo gi ngama weight mare ni 78 kata 80. Koro watugo gi mluongo ni fin ma ochakore 49 nyaka 55. No hor jok malait. Jok malait. Koro oidho kamano nyaka kilo. Oidho kamano nyaka kilo mamalo mag 100 120. Heavyweight iluongo ni kuanzia chakore 85 kamano nyaka 100 120. Kamano. Wan gi middleweight machakore 80 nyaka 85. Wan gi welterweight machakore 75 nyaka 79. Wan gi lightweight machakore 69 nyaka 74. Kamano. Yes. Ituge kidieny mane kinde kanyo? Anatuge kidieny mar 75 nyaka 79. Iluongo ni welterweight. Welterweight. Yes. Kamano. Kado jatelo wan mana ka gi ng'ato achiel ma en ng'ama en dichuo. Bende nitiere mar joma mine kata joma nyiri to gitimo nade? Erokamano. Kuom chik mar Kenya ka sani onge tugo minyalo bede ka in mana gi kido achiel mar chwech. Nyaka ibed gi joma mine gi joma chuo. Koro team marwa mar Kenya Police Taekwondo wan kod chuo kod mine. Kamano. Kendo gi namba marom. Gi namba marom. Future mai taekwondo in kaka koro jatend taekwondo e Kenya Police. Tang'eni kata ka in kanyo to jomoko ma bende onge police federation moro mar taekwondo. Tang'eni utudoru kamoro achiel kendo ung'iyo kido mar talanta manyalo bedo. Future mar taekwondo chal nadi e Kenya kaka ing'iye? Paro ni kama wachope ni future mar taekwondo ber. Nang'o opuko doge pige e yorni. Taekwondo nochakore e police. To koro sani wan mbele kwa promote taekwondo Kenya ka. Kendo ang'eyo ni bang' tugo ni taekwondo dhi malo. Nikech achiel jo Kenya biro bedo gi thuolo mar neno tugo mopang maber. Nikech mana kaka Kenya Police Hotel taekwondo Kenya kani. Kidhi e pinje duto chakre Rwanda, pinje gi duto te ido ka police ema tugo taekwondo. Nang'o ka ok mana tugo kende, training mar police taekwondo en gima ochun mondo mi obed go officers man gi miluongo ni self control. Ok ma samoro iluongo gi dho ngere ni trigger happy. Ni gimoro se wang'o iye matin. Kaka wanyisi taekwondo en discipline cha. En ng'ama hore. Makata gimoro wang'o iye to tieko mana gi chunye. Omuonyo nikech ong'eyo ni ng'ano be kata kapore ng'ano to kong'iye wacho ni weche achiel kende tanyalo tike. Koro wadhi adhiya. Koro wabedo gi self control. To ma duong' ahinya penjo mipenjo no geno na kuom kelo tugo ni Kenya ka. Nikech mae tugo mar ariyo mokwongo notim Cote d'Ivoire higni 7 mokalo. To mar ariyo koro obiro Kenya ka. Wan gi thuolo makende kaka piny mondo jogo man gi geno kata man gi lek mar tugo taekwondo obi obed piny to gine. To bang' mano mana kaka wacho ni sani watiyo machiegni gi Ministry mar Sports. Lek mara en ni wanyalo chope kor gwenge gi. Mano mwasechako timo Nairobi kani, water Kisumu, Mombasa, Kitui, kuondego duto te mondo nikech wan gi gimiluongo ni manpower. An go officers mang'eny sana. Trainers. Joma kata ko bire school. Kendo anyalo wacho ni kapo ni kata jotelo mag school, bed primary o bed secondary, man gi geno ni ginyalo dwaro mondo nyithindgi osom taekwondo. Wan thuolo. Biro irwa, obiro miyo resource persons. Nikech kao sama gine season kata mane gine ka Nairobi ka to any day nikech gitimo training gokinyi to saa 8 gin thuolo. Nikech gimomiyo wacho kama nitiere gimiluongo sani one police, nitiere community policing. And community policing ni matiende ni police nyalo tudore gi raia yo mane. Ka wanyalo tudore gi raia ni jo school moro dwaro ni kata gimiyo kata mana one day in a week. To waoro negi yawuoyi man gi tiegruok mamalo, lony mamalo gi. To biro puonjo nyithindo. Nikech nyithindo go e team makiny. Koro recruitment ok wachake ni sama koro ng'ato sebedo ng'ama ng'ongo ko ni adwa tugo taekwondo. Wachaka nyathi ma jahigni 5 sama en ike 10 nyathino ni malo kabisa. Mane gima wafwenyo ni timore pinje kidhi e pinje machalo kaka Korea. To janasari oseng'eyo several things. Ong'eyo kicks go, ong'eyo mako kogiki 15 to en star. En star. Kamano. Ji nyalo go wacho ni boxing tigi training facilities gik machal kamano kata taekwondo dwaro ang'o mondo ng'ato train. Be nyalo bedo gi training facilities koso wan gi pap, wan gi the skills chaka puonj ji.
Taekwondo en an indoor game. Kamano. Ok en gimi tuge pap. Koro Kenya ka, Nairobi ka, South Sea Wanegi Hall, mano is the major training center. Kamano. Be mwa train kata the national team kapo nigi kore e tuke maoko. To kidhi police training institutions kaka GSU training school sana mane kata ikundo chakore biro kanitiere facility kanyo. Mano bende achiel kuom gik ma nyocha dweche mosekalo gi na romo gi ambassador mar Korea Kenya ka. Kendo kana apimo ne wacho ni en gi paro mar promoting taekwondo Kenya kan nikech ng'endi taekwondo no chakore e piny gino. Koro e weche mano wacho kode en achiel kuom facilities ka wanyalo yudo facilities mang'eny nikech Nairobi ka tapani wantie gi moromo. Kidhi gwenge machalo ka Kisumu yudo ka samoro onge gina nyithindo kata practice kama tek kama to mano ok bed maber nikech en tugo ma dwaro ni ng'ato tugo kama kata kapo ni okiero gore piny to ko hinyre. Koro nitie gimiluongo ni mats. Taekwondo dwaro kendo mana ka sports mamoko gym nikech physical fitness nyaka yud mondi kapok itugo taekwondo maber bedo flexible bedo ng'ama dende ojiwore maber. Koro gigo duto kwa tiyo gi Ministry of Sports to kendo anyisi ni charomo gi ambassador ageno ne dhi maber. Kamano. Wach ni mogik ne jok moko maseche moko neni to gigombo tugo taekwondo inyalo jiwo gi nang'o? Ne jogo magombo tugo taekwondo South Sea Training School wayao kendo ing'ene watugo nyaka gi warwako nyaka raia. Watrain gi raia kendo watugo kodgi makata kiepo mokalo ni nitie kijende matugo nega police taekwondo nyocha gidonje migawo mar police. Koro ne ng'ata magombo tugo taekwondo orwaki South Sea kendo wabro rwaki kaka owadwa kata nyaminwa kendo wabro dhi maber kabisa. Jatelo wach ni mogik ne weche mag taekwondo ne police kachiel kod ji mamoko mabende nyalo dwaro tugo ni inyiso gi nang'o? Mogik anyalo wacho ni amor kuom thuolo mumiyo mondo wuoye taekwondo nikech en thuolo ma ok yudo yot. To anyalo wacho ne nyikwa Ramogi jwang' mawinja ni tugo mar taekwondo ka in janyuol inyalo ng'iyo nyathi mibedo gi ot iyudo nyathi ni samoro en ng'ama luor onge gimiluongo ni self esteem gi dho diero kendo nyathino kata juma achiel kende obi e clinic mabiro gogo kata iluongo nikech jowegi oyie kata mar biro puonjo nyathino kama itieno. Biro ka nyathino nikech ng'ato bedo gi self esteem kaembe nitiere gima wacho no ng'eyo kata ong'e mana agwech achiel to ineno ka koro kata ko wuotho ki nyithindo war kendo wuotho ko jiwore ne nyiminewa nikech piny osebedo marach tinde winjo ka nitiere jomoko ma samoro obuko kata nyathi moro manyako en gele to timo maricho to ka en nyathi momanore gi skill to ok yot ahinya mondo ichop kama entie. To maduong' ahinya adwa nyiso yawa ma bende nigi lek mar tugo taekwondo wan thuolo inyalo yudo wa South Sea kama osiepna ne owacho wantiere kanyo every day of the week kendo ka in gi siso mar tugo ni to warwaki mondo ibi watug together. To mogik kabisa wan gi show moyaw ne ng'ata nikech ok ichul kata nduru bia Kasarani Indo Arena tarik 29 tarik 31 inegi wangi mondo ibed gi sisono kendo warwako kabisa nyikwa Ramogi. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo ageno nyakwa Ramogi jwang' ni neno weche motenore kod taekwondo kapo kawe gidhi thuolo watieko weche mag tuke. Riwruok mar Athletics Kenya bade ma Nairobi nobago tielo mar 5 ma nyasi nyithindo motiso ni World Athletics Kids Athletics Day. Nyasi mano bagi skul primar Matoi kendo kelo kanyakla nyithindo maromo 350. Nyasi ma World Athletics Kids Athletics ibago e piny mangima dwe mar 5 kaka higa odiochieng' ma ijiwe skunde klepe mopogore opogore kaachiel gi riwruoge kaka Athletics Kenya mondo mi ochiw thuolo nyithindo e miso mich magi nyasi maduong' ma kanyakla pacho ka ibiro bagi tarik 14 dweni e kaunti ma Baringo. Nyasi machal gi ma ibiro bagi Baringo bende ibiro bagi e gwenge mopogore opogore pacho ka. John Magin noloyo gonde 2 kendo konyo klab Aston Villa loyo Nottingham